itakuwa on the ground for oil processing. Jodito mopogore opogore sekta mar thieth medo jiwo duondgi ewi chako puonj mag weche mag nyodo e sikunde ne nyithindo. Gimedo wacho ni puonj ma kamago biro konyo miyo nyithindo rieko ewi weche mag tuoche mopogore opogore ahinya to mago mag kute mag ayaki. Giloso romo mar 39 mar galamoro ewi tuoche mopogore opogore mane obagi e boma ma Mombasa. Kaluwore gi mano kata nonro, kwan mamalo mag rowere osebedo ka gamo kute mag ayaki. Jolony bende lero ni puonj ma kamano biro konyo duoko piny landruok mag tuoche e kind joma tindo. Gikwayo jokanyo e sekta mar thieth mondo mi okaw paro mar chako puonjgo mag weche nyodo ne nyithindo manie sikunde kaka yor bero ngimagi e sikul kod oko e geng'o weche machalo kod ma osekelo bembo. And that 6% of our sexual and gender violence cases being children, child mothers. We have visited 26 counties, and every time we go, we meet child mothers. It's not very, very interesting, especially for the child mothers who are told they are pregnant and they have HIV. I know most of the service providers here know how difficult it is to start telling a child how to prevent HIV from her child whom she's carrying, and sometimes they're doing about the pregnancy. Sex with a child is defilement, isn't it? So basically we're talking about 2.3 million of our children have been defiled. But now when you go to the law and order sector and the justice sector, less than 60,000 reported cases of violence and far less cases going on in courts. What does that mean? It means millions of cases have gone unattended to because we have normalized violence, we have normalized defilement. And where is this defilement happening? It is happening in the families, it is happening in the communities, it is happening in the churches, it is happening in the religious places, in the schools. But we have chosen to keep quiet about it. That's why we only record less than 50,000 and we have 2.3 million pregnant children. Osuru nyime piny owacho ma Kajiado yao ayanga kar thiedho tuoche mag wang'.